ni mabende koro jotelo dhiro in macha kodi Dr. Abdul. Mokwongo kapok adonjo wach to angek mana mathin kama jogi wuoyene. Aparo ni gin gi history mang'eny ma ginyalo wacho. Gindek mabuko bosomo. Ka gikoro gikawo history mang'eny ma gidwa wacho to koro gikete ma koro gichak gidhi nyaka kuma ok wadwa donje. Apani mano gang ginyalo wacho seche mamoko. To ka ok pogore gi mano en ni gik matimore gi kata wach mawuok kata gik ma ji timo kama giyude nafas, it is normal everywhere. To en mani every one of us nyaka ng'e ni to ere control mare ma en godo. But as I said earlier, ni composure mar jatendwa to ne ber kendo mane kaka ogero Kenya emomiyo ji joma ng'eny donje camp ne okinyi gotieno. Kwawe mano to ipenjo wach makare, wach makuru theko e Kenya ka ni wach mar zoning. In fact, to kuonde mang'eny awacho ni ok ane gima discuss because zoning ni endi kende ena creation mar ena gima ringe yamo. Ngeni mana penji ni kichinja kanyo maridi. Yes, emomiyo anyisa awacho kamano. Awacho gima neno ka ringe yamo. But ok adwa chiwo pacha, tadwa chiwo paro mantiere ma ji moko wigi wil godo. Now, an gi weche adek kende wach mar zoning. Number one, en ni ne wane sirikal mar broad based ma wase gwelo jowa mane ni ODM ma gin bende gibiro kama wantiere kani. Mano en gima ber mokadho nikech koro giyie konyowa go lweny mwadhigo mondo mi warwak section Dr. William Samoei Ruto wawach nyaka 2032 kore ka wawacho kama weda gini dwa yudo kama bende wayude presidency. But sama ne wane broad based kani, number one en ni gimoriwo wa broad based ka en ogirimiti mane Raila gi Ruto kete kokgi. Ogirimiti ni ne zoning otimo nade? Onge. Ne ok en part of the agenda. Agenda ni koro wuok sane. Omiyo an ang'eyo gisewacho ni wachiko towards achieving the 10-point agenda. Kanyo ogirimiti otimo nade? Ogirimiti no ko wuoye wach mar zoning. Number 2, adoge dho jatelo marwa party leader. Kora wuoye party leader, ok awuoye president. Awuoye party leader mar UDA, His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Kano gwelowa State House. Mane wadhi kan jogo mal bet pat gi moro keto machiegni ginyalo dwaro telo higa gana 20 higa manyien. No wacho ni kamora mora ibiro chunge jachung marang'owa mar UDA. Ne ok onyiso jopurwa beru ka kuikoru ni wan gi wach marang'owa, wach gi wan mar zoning. Number 3, ochako wacho kendo ni eiwa kindwa gi ODM ka wadhi timo friendly fight ma jowa madipoka ogwetho oko matin e weche mag yiero gin to ne wan kodgi achiel magi campaign ma wayudo loch mar the second term wabiro ng'iyo kama watimo ginade kama waketogie. Ne ok owacho ni nitie kamoro marang'owa mar ODM. Omiyo mae e dholuo mawuotho godo kapok aketo paro mora machielo. To kachaka medo paro mochako pogore kanyo en niya, anda wache pile kendo chaka noe kawuono ni ng'ata maniga dier gi gimotimo, maniga dier gi jopiny mong'eyo ni ka kari bedo kari nikech ing'eyo ni jopiny kifuolo to giwinjo ng'o giwinjo duondi. So you don't need to worry ni weda obiro kia tomo biro ang'eyo ni ma ng'owa ma kara. Mane omiya chiga tigo niya ni ka in winyo mpiyo yien to le ni etie yien ka to buombi tiseng'eyo ni mane ni sawa len no gore piny tiyo kama chielo. So ka in ga dier gi kanyo ni ma kari then wayudo kama gintie. But now winjo ka party leader mar ODM Dr. Burudinga, Senator Mwahero nocho wacho ni kuonde mane gintie, and I don't know kuonde mane gintie ma pod gintie. So ido ka kuonde mane gintiere mang'eny osegdhi koro moko ka gidwa lao mondo giyudi ni kama ne wachunge women rep, kama ne wachunge MP, kama ne wachunge governor, tindo ka governors giendi koro gichigo kumoro magitimo nade magichiko. So ka wadwaro ni mondo wayud gigi, then the best thing en niya kaka giwacho ni gilinda ground, just go back in the ground, dog your length, kiso in the ground, tiro jok mitimo nade jok mikao tiro kama chielo. Otherwise
we are very grateful ni wan kod gi kaendi and wabeda beda jok moko moyie democracy to ka nitie ng'ato moro moseloso deche moro somewhere modwano nitie joge moko modwano dhi oket ne gimoro e deche no ni mondo kiny omigi ticket, then we are going to kill democracy. Democracy ni mi wase fight ne kendo kama koro yese to William Samoro Ruto kitona goni jo kama mato koro kwadog ni chien en democracy manyaka otim